Irukamanu kumkiti Ramogi TV kawadhiane mbele gi chenro moro duol ni komiti mar twak e lo Kenya Kwanza koro kone kweth ma twak e lo Azimio mondo yie gi dog ma emesa mar twak kendo to kaka yor jiwo winjruok e kind kweth ariyo go endo. Azimio to wacho ni Kenya Kwanza okosichiwore ne twak ni mar ok gipedha dieri margi ewi mesa mar twak. Jafombo mar Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Manaseche prayo kod ang'wen tok tend Azimio nyonorek ne ng'anyo mano chan tim tich adek jumane mondo gitiamo suma mach kaka ranyisi mar kuyo kod familia manyo weto ngimagi kinde mag ng'anyo. Riwruok mar Kenya Kwanza kokalo kuom kamiti mar twak margi e koro chako rieyo bade kakwayo Azimio mondo dogie mesa mar loso ewi weche makelo liet pachoka. We are now willing to re-engage, and we have invited him to come back with his team. Dr. Tiendo Amolo will have to show leadership to that side so that he is able to call order upon them and bring them to the talking table, because, again, we repeat, we have always been ready. We are still ready and willing to continue with the talks. Kenya Kwanza okonegi segwelo paro mag oganda Jesalam Supkem jodolo kod riwruoge makelo ne ratiro mag oganda mondo chwal pachgi kaka yor chiwo thuolo ne nywando pach jo Kenya kanyakle twak makamano. The Kenya Kwanza side of the talks wrote to the NCCK and Supkem confirming support for their statements and also indicating that in the framework agreement that we agreed upon, there is space for stakeholders and interested groups to come in and make presentations to this committee. Kata kamano, kokalo kuom jaod bura mar Redo Tinda Molo to konyo bwok kod barupe mindiko kod Kenya Kwanza, to Kenya Kwanza wuon ema bire twak katian gi achiel nie mesa, tachiel oliero oko. The letter that I saw was a letter that was phrased in very interesting language, that they are asking for the talks to convene for the sole purpose of discussing recruitment of IBC commissioners. How would you even resume talks when at the stage at which they collapsed, their side had identified 11 issues, we had identified 8. How would you then say, let us reconstitute for only discussion on one thing? Makoro weyo kwith ka sayo chung motegno minyiso kod jodito mage ahinya te kinde maduol matayo yiero kod kiopachoka IBC to pod ni kod fuok mar commissioners. To address the IBC and ask them to preserve the servers as we continue with the talks. We did the letters, I signed my part, sent them to our colleagues. They have never signed to date. That is a demonstration of bad faith. Their claim was that as a team we had no power to stop the process of recruitment of commissioners and no power to instruct IBC. And why we said and still say it's a bad faith is if you say you have no power to stop the recruitment of IBC commissioners, then why are you calling for talks on how to recruit new commissioners? We can actually rediscuss or reopen the matter if the other side is prepared to come to us. But we will have to confirm whether there has been any steps taken by the selection panel towards recruiting the commissioners. Martin Murekari riwruok mar jodolo e kaunti ma Siaya bende sundo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mondo bile wach kanyakla kaka yor manyo kwe ne Kenya. We are making a humble appeal to His Excellency President William Samoei Ruto and the former Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, to find time and meet for a lasting solution. Ikidima ute magalamo kanyakla kod riwruoge makene ratiro mag oganda pod dhi nyime kod sundo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to kod Kenya Kwanza mondo bedie mesa mar loso mar manyo kwe. Kata kamano, Azimio to luwo ni twak othachopi ka gichiwo thuolo mar chiwo luor makende kod ywago jogo mowito ngimagi kinde mag ng'anyo. Nyakora Mugajwang jugu mit mikwanya achiel kachiel ka esan. Samoro thoth mar ji nyalo moni kwanyo king'eyo ni wichkuot nonega poyo e gono. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ler mar od bura, Nairobi.